Anyuola mag ji abiriyo manyocha owito ngimagi e masira mar buro kunyo mula e kar chung' od bura mar Arieda koro kwayo sirikal mondo omigi kony mar neno ni giiko joggi e yo manimba. Anyuola mar ji abiriyogo mane owito ngimagi bang' buro kunyo mula ruombore kuomgi e gwenge Malumba e kar kunyo ma Kodera e Obocha wacho ni midhiero no otimore e kinde ma omenda bende onge kendo koro gin kod tich matek mokalo e loso chenro mag iko. Ka otelnegi kod Florence Adhiambo mane owito wuode ma jahigni 35 kod Bruno Otieno mane owito ore, gikwayo sirikand kaunti kanyakla kod sirikal mamalo kokalo kuom jotendgi mondo konygi chulo omenda mar kar kano ringre kaachiel kod chenro mag iko ni mar ting' makamano ok yota. Wawito nyithindo abiriyo an kaachiel gi familias moko ma bende owito nyithindgi. Wakwayo gi dwol achiel, gi dhok achiel ni sirikal mar kaunti kaachiel gi government mamalo ukonywa mondo wayud kaka dong' wakow nyithindwa gi. Nikech gik mang'eny madwarore ok wanyal. Negilal dhano abiriyo, jok moko pod nie osuptal, ma bende the moment kaka bill bende ringo e kaka bende chan bende wan go kama duong'. Koro awakwayo governor, because you are the boss of the county, ni yie mondo iwuonwa kod jotelo wa duto mantie piny kata manie buoyi mondo mi gidonje. Koro ka Nyasaye odonjo e chunyu to du yie umiyowa kony mondo wayud kaka wanyalo konyo jowadwagi. Wan kod mama matin ma odong' kaka chiliel, kaka tiang'o konyre onge. Koro magi achiel kuom kwayo marwa ni ka Nyasaye odonjo e chunyu to umiyowa kony mondo wayud thuolo kaka tiang' wa ik jowagi. Akwayo sirikal mondo mi ukonywa wayud kaka dang' wa ik jowagi. Ok en kende molal gi jowetene mang'eny, nyaka gosiepene duto. Kaka nowuok dala gokinyi gosiepene gilal gi te.